weche mag finance bill gi siasa manie iye. Nyarawila, weche tek ka kabisa. Neno ka gima jod bura manyogo yese piny luo jopiny chuno gi mondo giler na jopiny gimomiyo ne gikawo okang' ma kamano. Winjo kanyo ka Dr. Gideon Chanda olero gimomiyo Elisha Odhiambo bende olero ni lo manyamni ni chiegni 50 acres gi wach mar rural electrification gin mokuom gik mano sengne ema no chuno ni mondo mi ogo yes e second reading mar bill ni. Iwache ang'o? VOJ maning'e ni haki mar mjumbe nikech sama odhi go ombulu no nitie gimomiyo odhi go ombulu. Kendo ineno kowacho mabe ni giduogo dala mondo ginyis ji gimomiyo ne gi puodho wach mar finance bill. To penj monego wapenje ni to jo constituency gigo be mane gima ne gidwaro. Nikech ing'eni wacho ni ka in mjumbe tin gi delegated power manyiso ni japiny nyaka we sa asaya. Koro japiny konyisi ni ma gima dwaro to mane gimitimo ang'o idhi. To ka giduogo makoro gipimo ne japiny gima notimre manyiso ni nok giwinjo japiny mokwongo gidhi gikwongo gikawo decision gi koka giduogo koro lero ne japiny ni ma gima natimo. Kadine giteme mondo gitim lero no mokwongo kapok gidhi go ombulu kapani di koro gintiere kama ne gintiene. Nikech do keto japiny monyiso ni an to kura ni biro. To gimomiyo aparo ni en gima ber kabisa mondo wapuodh finance bill ni en ni gik makama ema bro biro nwa. Omenda makama bro biro mae ber mwadhi neno. Koro kni kongi go ombulu kokiduogo nyiso jopiny gima ng'owa gima ne itimo. Nikech ng'ato ka ng'ato kamobete kamane koro mjumbe Elisha kata Ochando obete kano osomo finance bill ntiere gik manong'iyo moneno ni magi to ber ne constituency na. Omiyo kata ka chama owacho ni kikwago kura ni to an kaka ng'iye magi gik motimo ng'owa madhi konyo joga. But koro gimowacho ni public participation ni nikech ma japiny japiny o delegate ni samo oyieri ni dhi timo gik ma en odwaro. Omiyo samidhi go gicheche nyaka ibed ka in ng'ama owinjre gi japiny makata sani kaka nikech apok gitieko dong Tuesday koro gidhi go mar third reading makoro gitieko go wache bill. Koro kanye monego nyis japiny ni an ka koro chopo ni game kakiwinjo ko wacho ni 1 billion rural electrification 1 billion yok dhi ne game constituency. Koro mane monego be no lero na jopiny ni omenda ma sirikal oketo mar stima en pesa marom kama. Wan kaka jo game wadhi yudo pesa ni wadhi yudo lion share makata jok moko ok dhi timo ang'owa ok dhi yudo. Omiyan ka ng'iye taneno ko dhi bet asara nikech ka reject gini to wane modhi timo ang'o wadhi hinyore. Gima chielo mineno kiwacho ni ng'eny wajumbe nogo gini nikech wach ma CDF mani medo gi pesa. Koro ing'eni mae be nyaka ler ne japiny ni CDF ni pesa masebet ka yudo basari nyithindo yudo skul asebet ka konyo nderni gi nitiere security bende wadhiro ka. Koro mondo kata pesa ni kobiro to japiny neno na dieri kamo chung'e cha tok timo ang'owa konyowa. But ing'eni kama koro wantiere sani ineno ka mjumbe majuja no wuok mowacho ni wajumbe ni miyo milion 2 mondo go kura. Koro milion 2 komi okomi ni dhi pog ne ja constituency ni mama ine mikane mfuko. Koro ing'eni japiny be bedo gi mibadhi ni to gini no go ero marwa koso ne milion 2 mane timo ang'owa mane wabunge omeka. Koro yudo ka mjumbe kata kade bed no chung' ne jopiny en kama tek nikech kiwinjo wach mar mibadhi gi gik mosetimre around finance bill ni tido gi penjri ni to kara en ang'o. Mogik en ni gima ji osebet ka yuago ni king'iyo pay slip mari especially jok manitiere sirikal kata manie formal employment iyudo ka ushuru moketgi pesa madhi 52% dine chulo usuru. Koro nyisa ni 52% ni kisechulo idong gi pesa di idong gi 48%. 48% ni di konyrigo nikech kata chik mar leba wacho maber ni pesa okinyal nitie percentage mokinya kadhe payslip. Koro maka in sirikal osekawo ma basto mar ariyo be iyudo ka kata services 33% kikal. Aya mae be iyudo ka pesa ni kosekaw kuomi services monego be ni yudo gi pesa ni be timre nade onge. Koro yudo ka kendine michaki diri ki 48 midong godo ni mondo yud kata kaka yudo thieth malong'o ndara gini go kine malong'o. Koro ineno ka mae momi ineno ka koko nitiere mang'eny. Kata ka era neno ka moshima nani
Elisha wacho wach mar mkate. Yes. Ji adi matinde chamo mkate. Ano kapar chieng' mogik mana chamo mkate. Koro ing'eni kata komed mano to nego ng'iye gima mako japiny direct. An kadina winjo kata ka sani dine giwacho kaka Nyanza kuchicho ne watimo cotton olal. Wach mar diapers miwacho sani kata mar pads miwacho ilose gi material mane. Dongen cotton to jok mage mapidho cotton. Kaluwe mipidhe cotton. Koro mane conversation ma wan wadwaro. Ni ka pesa ni ng'ade. To odhi kanye ma jaluo ma kawaida tima ng'owa dhi yudo pesa ni pile wasebet ko wacho kai wach ma sukari budget ni nyisa ni pesa di mokete mar sukari Nagiketo 1.3 billion. Koro mane monego beni magi gik mowuoy mowacho ni kane wa support bill ni to wa support nikech luo land wayudo ka gik mabiro nwa ng'eny moingo kawadine bedni watamore chikni. Koro mane conversation monego gibed godo. Ok ni gimiyo wholesome budget. Gimiwa ni ka Rarieda constituency senior council Otienda Amollo chung. To wacho ni an Rarieda 1, 2, 3 mabiro. Koro kana aneno ka gigi okbi to miyo timago ago ombulu mar no to chama be ne nitiere ka owacho kama nikech inyalo dhi against chama pile wasebet ko wacho mabe ni en ideology. Koro kuongi ng'iyo ni to joma no yieri nikech mage employer ni mokwongo kapok idhi kata chama gin giwacho gini okekore